Machiegni kendo nyakorom gajuang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien atere nyaka kaunti ma Siaya kama ji ma kwan gi oheo 380 manyocha ochungie tich kayango ni gin jotije mabandia e migawo mar thieth e Siaya obago ng'anyo mar kwedo okang' ma kamano. Ne gichungo chenro e alwora mar od bura ma Siaya nyaka apis gavana kagidwaro ratiro ni ochungie tich e tok chik. Giseo tend kaunti ma Siaya ewi chenro mar kepo margi kendo gidwaro ni migi ratiro ewi okang' mar chungo gi apoya. Bende giseo chung' mar jakom board mar jotije sirikal ma Siaya manyocha owacho ni gin jotije ma chik ok opuodho. We are 382 nurses, clinicians, laboratory technologists, nutritionists, health administrative officers, community health assistants, and public health officers who were formally recruited by Siaya County in January 2025 to serve in hospitals, health centers, and dispensaries across this county. For 8 months, we served with diligence and compassion, treating patients, preventing outbreaks, and saving lives. Yet, instead of gratitude, we have been met with humiliation, betrayal, and the outrageous label of ghost workers. The people of Siaya, your health system is under attack. When healthcare workers are unjustified removed, it is unfavorable. The sick, the elderly, and children who suffer most. We are closing by this. We will not be silenced. Kwa siya mago mag siasa kama jatend piny Kenya William Ruto kone piny Kenya okokwamo kendo itae yo